Machiegni weche mag tuke kocha mopogore mag timbe pachoka ne dolony kod puonje witayo timbe to kod tuke adhula chenro mobagi kod CAF. Kocha go mag timbe okeni kod rowere ne yudo tiegruok majiwo tuke adhula lony to kod ng'eyo e kidieny mar CAF A license. Bende gido tiko mag tieko tiegruok mapodhogi ne kidenje to kod lony gi rang'iny mabende opodh kod CAF. Duol mochung' ne adhula e pinje Afrika. I've learned a lot of new things. I've learned a lot on how to handle different things. More on football, but also out of the pitch. I believe that it will take us to the next level. It has been more of tactical, more of knowing football, not only football, but how you're supposed to put science in football. The course it has been of great value. If we have these good qualified coaches,